koro sani nyalo bedo ni achiel kuom gigo maonge ang'wen madito milawo. Ang'eyo wach ma Mheshimiwa Wandai wuoye nikech en wach ma tek ahinya, odhi nyime e fund sirikal kuonde mopogore opogore ka nitiere akwede e yo mindikogo oganda jo Kenya e tich, kendo mano winjore. But aparo ni mano onengo bed ni en lweny ma Mheshimiwa Wandai kaachiel gi kweth manok e od bura mamalo koro riwore mondo miogo kanyakla e lo jo Kenya. But kogike wach mar Azimio malo ka, tan chung na kama chung en gimoro achiel, nikech wang'eyo ni jogi nomiyowa manifesto gi, kendo baba nonyisowa manifesto ne gik manodwa timo kano okawo telo. Emomiyo ne oganda mang'eny nodhi ogone kura ni kawo telo mondo gini otimre. An ang'e ni nitie gimoro achiel ma kosetimore to gik modong'go yudore te, nikech Cherera fo koseyaw sava ma baba e jatelo onyalo duokogi. Cost of living baba bro duoko. Wawacho kuom weche mag electoral reforms, baba bro keto reforms ma giwacho go te into place going forward. Koro nitie gimoro achiel ma koko timore Cleophas to gik modong' gi te ok yudre. Ka sava ok oyaw moyud ni baba ema ne jo Kenya yiero momitelde, to gik modong' gi te ok bitimore. Wanyalo siko kwaringo to wabro ringa kwatieko to wachak wadok e election kendo wachako ng'wech machielo. To koyud ni baba ema ne oyier, to bende bro tieko wach moro misiki wacho niya every election baba keto ji e ng'anyo, nikech ibiyud ni kare en ratiro ni ene musiki mae. Koro wabro loko mbakani, ok bed niya ni every election okelo koko. Mbakani koro bro lokore niya every election ng'ato ne mae. To mane ng'agini mondo mi wayud justice kadhi nyime. Mogik nitiere wach mar demokrasia ma Kenya ma bende wawacho ni wasesongo. King'iyo pinje moluorowa iyudo ka Kenya ni mbele matin, to kata kama wasesonge no pok wachopo kama onego wachopie. Ka demokrasi en kaka ji wache gi dho ngere ni majority having their way and minority having their say. Ang'o momiyo ma kogike weche mag yiero to koro ok en kamano. Wan gi IEBC man gi ji 7 to majority are having their say, minority ema koro are having their way. Mano ok demokrasia ma wasebedo kwalando kata mosebed kilando e piny ngima. Demokrasia en ni joma ng'eny ema dwachgi timore. To gima nwaneno election kata yiero ma 2022 en ni joma tin ema dwachgi notimore e duol mane tayo yiero. Mano ok demokrasi, not in the US, not in Europe or anywhere. Ka wadwa timo demokrasi to watime full length, to ka ok wadwa demokrasi to wawere gi demokrasi kabisa, wamany gi machielo mwanyalo tiyogo. Nikech ok wanyal bedo gi demokrasi ma ka ji odhi e yiero, Ruto sani tiyo on the basis ni ji mang'eny ma jo Kenya mane go ombulu according to him noyiere. To kogike duol mane tayo yiero to ji mang'eny e duondno notamore wach yiero ni, to kanyo to koro wa ignore the majority to have their way. Kanyo koro minority ema are having their way. Omiyo ka ok wadwar demokrasia kaka jo Kenya to wabando